Wadhi nyime nyakoro mogi koro wang'e motende gi weche mag telo e riwruok mar pinje Afrika miluongo ni AU. Gikone to Raila Odinga otieko tam mare e riwruok mar pinje Afrika AU. Odinga noyier kaka jambetre chenro mar dongruok e weche mag tudruok e riwruok mar AU tarik 20 dwe mar 10 mar 2018. Lemo moriwo jiwo tudruok e pinje mag Afrika, yore mag dongruok mag gedo mar jiwo uchumi e pinje ma jokanyo kata riwruok mag pinje jokanyo AU. Duol mar Musa Faki ma en jakom maduong' nopuoyo Odinga kuom tich maler kod paro maliw mane ochiwo e ng'ado rieko ne riwruok mar AU.